Chano mar kawo pach jopiny kotenore kod dwaro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ochor nyime gi ndalo achiel bang' doho ma Kirinyaga chiko mondo ng'ad chenro ma kamano otim nyaka e sub counties duto ma pacho ka odiechieng' makiny kaka yorno mar choro chenrono machiegni gi jopiny. Kaka ripota mar Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ma biro tok ng'ur ma bende omienjo ni thuolo mane ochiw mar kawo pach jopiny kawuono ne chuok. Okang' mane doho kawo mar choro kod ndalo achiel nyaka kiny tarik 5 mar dhi nyime kod kawo pach jopiny kotenore kod paro mar thicho oko e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Igeno ni koro dhi chiwo thuolo makare kod seche moromo. Ahinya to koro ni ma ichwale machiegni kod jopiny manie gwenge. Ka odiechieng' mokwongo to chal mar chenro mar kawo pach jopiny ne chalo kamae e counties mopogore. E kaunti ma Kisumu chenro mar kawo pach jopiny e paro mar thicho oko e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane odhi nyime e kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College ne ochakore kar saa 3 mar okinyi kuma jopiny ne ochako yuoro kidam. Kata kamano kwan gi ne oduogo medore kaka saa ne sudo. Arita ne ni kare. Jopiny mane ochopo kar romgi oyudo thuolo mar choko gi oboke mar golo pachgi ka thothgi ne siro wachno to manok ne kwedo. Rakruok ne oduogo mienjo apoya kendo weyo ka jogo mane kwedo wachno ne idiro oko ka otas gino mane oduogo chuno chenrono mondo mi odhi nyime kod jokogno kende maonge twak moramora. E kaunti ma Homa Bay chenro ma kamano ne obagi e lap tuke mar Raila Odinga. Jopiny ne oyuoro chakre saa 3 mar okinyi. Kweth mane wuok e od bura mamalo mane otele chenrono ne okuongo somo ne jopiny ketho 11 ma iseyo godo Gachagua kapok ne giyudo thuolo mar golo pachgi. E kaunti ma Mombasa jopiny ne oriedo e lai mar abora kendo ndiko nyingi kapok ne gidonjo e hol matonono ka. Ne okuongo lernegi gima omiyo idwa ni othich oko e apis Gachagua kapok ne omigi thuolo mar golo pachgi e oboke mane gichwoyo e kokgi mar kwedo kata siro parono. E kaunti ma Migori chenrono mane okawo mana thuolo mar seche 2 kende ne otimore e kar tiegruok ma Migori TTC. Jopiny ma Migori ne donjo to chuko gi oboke mar golo pachgi ka gisiro kata kwedo parono kaeto ne giwuok gidok pacho. Okang' mane ket kod kaka chenrono ne timore kaunti ma Siaya kuma bende oganda mane oyuoro e kar tiegruok ma Siaya Institute of Technology bende ne donjo to chuko gi e oboke to wuok. E kaunti ma Kisii chenro mane jopiny mawuok e sub counties 9 yuoroe ne otime kar tiegruok mar weche pur makono. Jopiny ne ogolo twak kanyakla kod chwoyo kokgi ka gisiro mondo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua othich oko e apis. E kaunti ma Nairobi kawo pach jopiny ne okelo oganda bura e Bomas mar Kenya. Jopiny ne oyudo thuolo mar chwoyo kokgi ka gigolo paro mar siro kata kwedo wach thicho oko e apis Rigathi Gachagua chenro mane orumo kar saa 6 wang'e mar odiechieng'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.